timie mano. To kwa donje siasa ma kata ma national ma kuonde ma wantiere sani ni ntiere wach moro ma wuok ni dwa mi office of the opposition ida los kom machielo mar ng'ama kwedo sirkal. Gini ben gima ni kare in kaka jasiasa? An kaka jasiasa, sirkal nyaka bed gi joma nyalo ng'iyo gigo magitimo marach to kwedo. Mano emomiyo ofisno an gi korka kora ta neno ni ena kare, nikech ka inyalo kwede to gibende gikawo gigo positively nyalo ber kabisa. Nikech kaka sani sirkal matiyo sani no yangonwa ni dhi duoko no ngima piny matin, to pok waneno ka mano timre. To nitie joma wacho ni mano biro chalo ka gima imiyo jakom lemo moro mar mondo kik obed mager ahinya kik ose sirkal. An awuon kaka sedongo gi kaka seneno jakom chakre tin na, en ng'ano mok nyal nyiew, to en ng'ano mong'e gima japiny dwaro. Omiyo mano to kapar ni jakom ditim. Nikech ntiere